what is serious comedian. What is going up against him? Kendo original to kendo dwaro nyisi simple wa. Nyisi ni bwana Chakresa ni gimoro dire e piny ka. Ni bwana Chakresa ni nowadays love does not have age mate. To kendo ma gimodhira gi dho kisungu koduogo wacho gi dho kisungu ni love does not have age mate. Ni bwana Chakresa ni awuok kendo ayudo nyako ma simple. Kama ayudo nyako ma simple awuok mondo mi adhi aser nyako ni. Ayudo ka en gi mzee moro. To kama en gi mzee moro no. Mzee ne emobedo kaka jahera ni. To kendo ohero mzee no mohewa. To kendo ka compare age mar nyako ni kendo en age mate mara. To kendo kamineno en age mate mara ni nyaka ni ok onyal era. Kendo magi ma serious madwaro nyiso jopiny ni nowadays love does not have age mate. To kendo ma serious mojogo madwaro ng'e ni an chakre sani in katido mana dayo muti ni mano koro ni obeda beda kodi ni love does not have age mate. Kendo ma gimobira mana